Kaudhi nyime jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny Kenya sani nyime kod kedo gi midhieche mosebedo kaka sekta ma pur pachoka ahinya kaluwore gi wach mar oro kod oula matimore nikech lokruok machal ma kor lwasi. Ruto mane loso bang'e ayanga nyisruok ma pur, pith kod ohala Mombasa okoni sani piny Kenya osegao okang' e chenro mopogore opogore mag siro jopur ma pachoka mar bero yuto magi kendo duoko chien omenda ma kore lach mosebedi kitiyogo kelo mwandu kuok e pinje maoko. Jatelone kata kamano okoni oko bichiko ite ne josiasa mosebedo ka seo telo mare kwaramo ni lek mare en chopo singo manochiwo mar bero ngima oganda jo Kenya duto maonge akweda. Ruto ne oten gi jatend migawo ma tuke Salim Mvurya. Kukuza mazao ya kuuza katika masoko ya nje kutoka ndani kutoka tani 48,000 hadi tani 60,000, hivyo kurejesha zao la kahawa katika mahali pake sawa kama mojawapo ya mazao ya Kenya ya kujifunia kuuza katika masoko ya kigeni. Wakati huo huo, tunachukua hatua za kupunguza kutegemea uagizaji wa mafuta ya kupikia kutoka nje kwa kukuza na kutayarisha mafuta yetu wenyewe. This year's theme, Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth, reflects our collective resolve to champion resilience, innovation, and sustainability in agriculture and commerce. 2025 Mombasa edition has attracted over 200 trade exhibitors, both local and international, with a large increase in the livestock, farm and dairy sections, among others. Wadhi report malite gwenge mag Nyamira en ni chenro mar golo e bur japuonjre moro ma jahigni 20 mong'ere kaka